E kaunti ma Migori kocha ni familia moro mabende wuok e gweng' moro ni kama Sincha kar chung' od bura mano ma Kuria West. Koro nitiere kod kuyo bang' ka bende onegi wito wuodgi moro mabende ne ochuo kod pala ma owito ngimane. David Mwaura ne odhi piro gowi moro mabende romo siling 2,000 eka jal mabende ne odhi bandho no ne olokore kode machuoye gi pala ma owito ngimane. Gino mabende ne okelo thone gi kanyo. Mano e kaka weche chalo e gweng' mag Sincha mayudore kar chung' od bura ma Kuria West. Kanyo mabende familia moro koro ni koda kakuyo koda late bang' wito wuodgi moro mabende yangore no chuo koda kapala ne wira mar bande siling 2,000 moro mabende pok ochulo kuom kinde nogo malach. Kaluwore koda ka joneno yango ni gwenyruok e paro nowuok e kinde yawuoyi ariyogi kendo mabende koro no chuno achich nogo mabende tudo koda kanek kamano ne golo pala kendo tune chuoye motho mana kanyo. Taarifa tumeipata jana jioni kuko ndugu yetu amedungwa kisu na jilani kwa mzozo wa pesa za shilingi 2,000. Marwa no ne koda kusiepene kapok gwenyruok ma kamano nene kindgi kanyo mabende koro to osiepeno yo wang' mochuoye gi pala kanyo. Wakati David Marwa alipokuja akavamia pikipiki yake na kudai deni ya nduguye mdogo, ilipelekea kuleta vujo kidogo na baada ya kusuluhisha hayo mambo yakawa yameisha, David Marwa alipokuwa akiondoka kwenda nyumbani ndipo alipogeukia David Mogaya na kumdunga kisu kwa kama ochuno jotende dinde e kar chung' od bura nogo mar kwedo weche mag nek mabende osebedo kaneno maliche mokalo kendo onge okang' moro amora mabende ikawo ne achije mabende timote makoch makama. Tunalaani kitendo hiki ambacho kinaendelea kwa vijana wetu, kwa sababu mambo haya ya mauaji yamekuwa mengi, yamekuwa kero kwa kijiji chetu cha Sincha. Familia mare koro tuwuok tung' mosuo kendo gikwayo piny owacho kokale bad migawo mar weche mag arita kwe mondo toko kaw okang' ne jalo mabende notimo tim makoch makamano mondo okete e nyim doho. Ichukue hatua kwa aliyetufanyia. Na serikali tunaomba serikali sasa iingilie ndani. Collins, Kala TV, Migori.